Migawo mar omenda ma pacho kae osegolo omenda maromo siling bilion 6.97 ne counties 42 duto ah, ma bende biro yudo omenda mar kedo kod midhiero mar lokruok mar kor lwasi. Kuna only taifa 8 wameunda sheria za tabia nchi maarufu. Hizo ni Kenya, utapata Kenya walifanya mnamo mwaka 2016. Kuna nchi zingine kama Benin, Mauritius, Gabon, Nigeria, South Africa na Zambia ambazo zilipitisha hizi sheria mwaka jana, lakini countries, nchi nyingi hazina sheria maarufu kuzingatia tabia nchi. Mano mabiro kelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi e thuond weche ma bende ne waikoni.